tio biro sane ka penyi yongore mokore mayom koro gisiro wagine be kata kuro iko ne galungo nyege baba ini nyalo timo alung kendo mondo kore react ingenyo moko wen be wanyapa makoro moko die mudo to nyalo padia noya di yud ka you are very surprised olembo e school masomo time form 4 kenda kalo mayudo first division mase bedo chairman board mar olembo for 6 years olembo na nyewe bus dire mane sikunde ok bed gi bus cha nyewe bus agero administration block agero hall gima koro dong ma pod adwa de timo koro adwa de gero canon weda dom ma modern pod ai apangora sikunde wach sikul jomo kipenje piny lugo nge ahero baba ahero asegero sikunde madong gero ridore gero dimo mano ero gima jumbe ni omorago kanyo nyocho kangeyo to kora winje nikech iwacho chunya gimiluongo ni full scholarship gikaw CDF gipoga mar siasa imiyo ng'ato 2,000 ok mini mondo dhi som imini mar siasa mondo kalgo ne wagine so nyaka giants are being murdered koro kanye riek Peter kanye timango riek ami tik diriyo bedo gi miluongo ni full scholarship mangamulunge national school mariek ma ok nyal tipuonjo nikech piny puonjo jo mariek namulunge extra county school maber ma nyithindo kale mariek to ok nyal ipuonjo mane maka an gi power takuonga keta golo matine CDF ta an be an gosipe madongo manyalo choko enough marom gi CDF an kan kata MP ka kodo Suna East miwacho Suna West to itie CDF ma sirkal mupogo muringo gone ka ta chaka loso mara miluongo ni Suna West basar canons basari or nurus canons nur makore ke kulo gojo mariek kon ngane ni ageno ni nyithindi obiro maseno kama jirieke ma jikale piny ka winjo kamore dwariem ni onge fees personal abro dwari makoni beda wadhe dwaro mheshimiwa wapare ne wuodi moro ne kama biye bet magen mofuo to wabro chwado wacho wach mar ODM ana onge gi lweny gi ODM ana onge gi tabu kode awacho mana ni negotiations ok tim ni ng'ane mondo gol negotiations itimo ne bwana wadwa dhi kacha your excellency wadwa dhi kacha mano gima wang'eyo to wadwaro ni piny ka koro wawuoth nade to samoro en mukoni kwanda ni kaka neno the whole country aneno kwa kata abed mana ne Kithure Kindiki biro gi 1 million votes wawe kanyo wan bende wadhi kama mane kaka ji strategy to moro mad demands ere kaka ng'ato nyalo dhi to bed gi president owacho ne nyaka sak swansu mando president mane miluso mheshimiwa mando president mane makure kata na baba ne nyalo dhi ne ywa baba masara nyaka do e kawaluso kodi kokon masacha ni asekuk ni gondalo duto nyaka no chaka MCA mo bimalo masacha ni to wena maka gik mo kethore mamo me wadwar rieko lakini nyaka obed jo mariek gini wade ka anene ye jo matutni to tunne zane buru honorable buru dinga senator mano baba na jawde matin mama na jo ayi keu kara jawde matin keu kara te nyaka mama na winjo wacho to ke podin kor geno no nyalo bedo president mane to bendo kelo tugo mang'eny e gima serious wach baba nyoni edo presidency kata kamano nyasaye nyo kawe wachwakre uru mana kaka baba no chwakore for almost 20 years wachwakre sani 10 years ke jwari ek wategno mogi jamna nyaka yukwang jamna nyaka yuki mine mon liete nyaka nyeweo kama saro kalo kawedo kalo vijana piki nyaka ng'iew ne ji wang'ne ne kia wan wadhi konyo baba malo wan ka baba timo lwete ne twang'eyo mano to rumo ok wawach ni kwal pesa ok wawach ni mi ng'ata 1,000 ko inyodho gi siling 10 kende wew gi moke ok chop kata 100 mano to jotelo must show President Ruto nyocho wa every leader will stand on the development record motimo kore kamoko
Erokamano ahinya. Weche thoth enya mantiere kar kanya koro moja kendo gi kanya ola lor wach mar ODM. Giloso kata gi duol achiel.